Ineno picha. Mandalo ma koka donji gym. Ndalo ni nating'o chuma makata nyiri. Konena yaya no kanya wuotho kata. No kanya wuotho ka onge sweat. Mane kaka narom. To kara kori odhi kanye sani? Ing'eni kichako bedo gi pesa to del mar chuma no koro lalo. Nitie gik ma pesa lo. Koro pesa hadho del. An kiera. An dhoga mit marach. Ayud mandel, ayud ma muony, ayud ma cham. Ibiro nyunyo, idhi nena kendi. Denda ni nyalo bedo maber, Bineno kaka nasai gi hera. Andiko barua reject. Achaka ndika. Pok ayudo hera machal kamae. Sayudo ng'ama niga gi thuolo munyalo yweyo godo kama yamo goye mos. To kichwada mandas ariyo. Meda mandas ariyo. Cynthia. Meda mandas paket 4, mandas ok anya nyiewo ariyo. Ang'o matiyo gi ATM card. Swipe kamae. To mano dong idhi nega gi hera. Paket 4 te mano tadhi keto kanye. Yuaga an nyiri dwara everywhere. Paket 4 te. Timna mar chiemo ni. Kurut. Nyulma. Bwana karepodini kae bwana modherini manyi dala malich. Modheri manade. Inti bedo kae imadho soda gi nyako moro magitang'ogi. Bana bed piny anyiew ni soda kidwa madho soda. Aega weche mang'eny. Ok inyaga donjo kamoro gi dhogi achiel. Kona ang'o motimore kwanyo pesa. Koro nyaka iwuo mana ka gima madhe narido naga bwana. Tineno ka an gi wendo bwana. Zem mambo. Ni madeni rido niga. Zem. Sasa. Poa sana karibu. Madhe narido rega. Gima owacho. Modhere ng'ani ing'eni modak gi jonyuol ne dala. Ane breadwinner. Ane mana win mukati mane jo Chieng' mane lori ogore piny. Ene mano ginare. Breadwinner. Kreta ariyo. Ine mani mana winjo ni ringo gi kreta. Jomage dhako to noriembo nopondo gi gik moko chiege. To dhako no pok onyisa. In gi wach ni moro.